TV ka endi wane kidieny maro mar ariyo mar chenro mar duol wantie gi wendowa modhial Willis Otieno ma en okil kendo en jalup jatend Safina Party. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Kapok wadonjo e weche mane untiere kawuono Willis, wagoane tarubini chien kae. Jatend piny Kenya William Ruto nodhi e dala ma Nyanza. Wuotho nyiso ji gik mobro timo. Wuothono mokwongo in inene nang'o? Oloko kit siasa piny ka? Wuotho no to koloko kit siasa kata matin. Gima notemo timo ok apar koyudo. Notemo manyo kaka joluo nyalo biro mondo sire. To joluo nowuok. Ing'eni joluo jomoko paro ka joluo gin joma hero anjawa. Joluo nowuok gi muolo gi kwe gi gima wan go pile cha. Ilo marwa mar joluo cha korwake. Mondo giwinj ni ng'ama obiro ni ang'o mokelonwa. To an be noyudo kan Kisumu. Nan Kisumu chakre chieng' tich ang'wen nyaka chieng' ngeso. Ne wan gi bura mar okinde ma donjo ne weche jo polise manonego ji Nyalenda ka be bipendo gini. Polise go wane wadhiro mondo tergi e doho. Koro wan okinde karibu 18 wapango kaka chieng' ma gidhi chamo muma wan ni e doho kodgi chieng' ma gidonjo ne gichamo gibete bao. Waneno mondo wayud haki ne jothurwa. To nawinjo ka ji ne wuoyo. Jopiny ne wacho ni gidwa chiko itgi giwinj maber ni en ang'o ma rais okelonwa. To en ang'o modhi timo ne mano kelo wiga mokalo mochung' ka. Wuod bondo moro nokona ni ndara ma Sango uyawi mano chako cha. Ogoyo mana lam 100 meters. Kontrakta onge. Mano nokowacho. Wuoyi moro wuok Moroni. Okuna ndara ma Moroni. Chemelil, Mamboleo. Mano ochak los cha. Kontrakta sani onge site. Nodhi wachang'o ok owinjo. Kabonyo Kanyagwal. Kuma iloso fisheries project ma kontrakta pok odhi ge site nyaka kawuono. Nodhi wachang'o. Rais ema nolonche. Nokowacho. Koro gima ne ji wacho ni ng'ani chal ma en jamiriambo. Nikech mano singonwa higa mokalo ka ok otimo. Pok otimgi. Sani ka nobiro to wacho gik mang'eny modhi timo kaluo. Ber ahinya ka nokowacho kamano. To lakini commitment mar timo gi mane gima jopiny nok ne. Nikech kiwacho ni adhi kelo 1 billion mar timo ma adhi kelo ma mar timo ma onego bedi wacho ni maendi wasekete budget. Ne appropriation bill ne budget ma higani. Maendi project mwadhi time. Waziri mar pesa en wuod Luka Mbadi. Chung' malo make sure ni pesa mar gini owuok e sama kare. Nok otimre. Koro gima an gi pacha kang'iye ni loko siasa mar karathurwa to kapar noloko. Ne en mana sungruok kor gima jo ngere luongo ni advertisement ne jothurwa ni Ruto riambo ga kuonde te. Mara joma nodhi kurogo nowuok ong'e ni karang'ani jamiriambo saidi. Mane gima nawinjo ka jopiny wacho mang'eny. Ere kaka iwacho ni